Kama ntiere kaka bende nyakoro mugi jwang watemo rango konde mopogore opogore mabedo kae ka wanono rem mabende pono ntiere e sikunde tanene kae makele mheshimiwa Peter ang'eni ise kwanyo penjo mathoth bende mowuok kuom joneno gi jogo bende maoro gi kachiel kimede gi kacha ting' mar board mag sikunde gi ng'eyo kata kiwacho ni dagol ting' mapek ahinya kata ne sirkal kata mondo mi okony sirkal paro mamoko mantiere maponono isetiyo godo kar chung' bura mari e kinde mani japuonj koro sani itelo negi kar kanyo achiel kachiel kaka jaod bura margi rieko mantie minyalo sum ne sikunde gi mondo ne adieri gi chung' e yo makare ma kik wach Nairobi odonje kama siano wawacho ka nitie cha to kaka inyalo ting' gwenge mamoko bende ma Nyanza mondo mi oting' ata malo cha kik dhi ahinya to med duoko piny owacho ni ok en macha nya bedo ni en nok mar ng'eyo ndiko kod somo e alwora awuoro josiaya geje winjo kowacho kani josiaya mane nigi professors mang'eny game to nyaka nodira kang'o tho koro jo South Nyanza kadho gi kara chonyo gi ng'eny kabisa lakini wawacho ni ing'eni wan ka piny mar joluo kocha nyaka ne yud independence ng'eny skunde moger kono oger gi jopiny gi parents iyudo ni nikech ne sirkal ok ne ng'iwa gi wang' maber ne ng'i jokono gi wang' maber ahinya koro jowa gimomiyo gin kata in gimokeli ka ok nikech sirkal nokonyi ahinya to en jothuru manotimo kinda mogero skul jothuru mang'eny ok mak lwetgi rieko gi emosemiyo gik kuma gigike omiyo wach mar somo jothuru osebedo komako matek nikech ma ema miyo gi yudo konyruok nyoro ne wawuoye komiti gi Central Bank to wayudo ni atamalo 45% nie kabila ariyo mondike Central Bank kanyo 45% kabila ariyo kende tiende ni kabila ariyo gi osebedo sirkal makoro gin manigi kuonde machwete ne gisemako koro board of management gi kano kelgi owinjo waket jogo man gi paro maliw manyalo konyo jopiny e yore mang'eny kaka gigero skunde gi kendo ging'iyo kaka nyithindgi dhi e skunde maber nikech kwa wene sirkal kende to ok wabi giki kiwango ma jopinje moko gi osedhi nikech ne gikwalo nwa ng'wech wan sani walawo bang' dwar kwa medo board of governors gi to gikoro support mwayudo matin sama koro wane gimoro ni broad base kwa riwo gi rieko malew mane wan go mag board of governors ka owinjo wang'e gimoro miluongo ni public private PPP mondo wang'e kaka wanyalo konyo skunde wagi gi PPP nikech kwa wene sirkal kende to pesa no ok biromo omiyo an adwaro nyiso jowa ni the board of management nyaka ng'i kaka wanyalo konyo skunde wa mekor gweng' ka ok warito gima sirkal biro miwa nikech ma be gima wasebedo kwatimo chakre chon to koro kawuoyo nyaminwa Morino wacho kaka osebedo kokonyo activities mag nyithindo kata e Kibra mana diri nikech wan kamoro ni informal settlement kuma jogo ma ok nyal e modak teni ni wadak e Islam kata ni an ja Islam koro kama wadak cha gima nyalo golo Islam en mana education omiyo an aketo yudhe mamanyo nyathi moro amora onotieko kata primary to ok odhi skul to nyaka waduoke e skul kendo kone ka giduoke e skul to awuoyo gi CDF mamiye basari mosom to kendo nyithindo mo owe skul bende sani wan gi jok maketo madwa ni nyaka giduoge skul magitiek skul magisom to nikech chandruok mar skul a informal settlement skunde mang'eny mogik iluongo ni upbet schools ma they are not public to they are also not private sani wan gi MP Mamadhari wasekelo bill mwadwa ni skunde gi obed recognized nikech nyithi Kenya te onge gimoro ni ne upbet to ine public ute unyithi Kenya kawuono sama uweni committee mar education oluongo PS mar education mondo nyiswa ni to chemis mitimo miketo go records mag nyithindo ni ogik kanye
sama wawuoni mane agenda walungo PS kendo gi capitation mar school gi wapenye ni to be gisechiwe skunde gi mondo mi jo Kenya duoko ni to capitation masani ogik kanye to ne giwacho ni gitimo ging'iyo the number of students mane tie sani be gisetieko koso ok gitieko. Koro an kaka jaod bura makiba gima timo maduong' ni wa expand education and primary education mondo nyithindwa ma ok oyudo kama ginyalo dhiye kaka skul achiel ni jo CDF gero 23 class moseru mani nono wadwa ni nyithindo donje moro bende wagera 13 moro bwabera 16 mondo be nyithindwa ka oyud kama dhi donje nikech wach education. Koro gima wanyalo timo kaka joluo ni nyaka wabed gi paro maber kaka oganda ni to ere kaka wanyalo medo nyithindwa gi yudo somo makare. Ting'eny kaka wabiro kani chal ne wang'iyo somo ni mana mar primary and secondary. Ting'eny somo ni nyaka wang'i mbalariany. Ni to mbalariany masani to dhi nade. Tang'o matimore e mbalariany to be nitie gik mosetimore. Nikech sani nitie model moni student center funding model. Wangi ane to student centered funding model. Be odhi konyo oganda wa to ere kaka odhi konyo universities manitiere sani. To wangi ni sirkal mokalo nodwa we universities